Nyakwar Ramogi Ajwang' oimore, mae en odhiambo machielo ma koro wadwa keloni e chenro mar wan wan wan. Kama an chung'e ni Nyakwar Ramogi Ajwang', ma iluongo ni Kanyamgundho, Nyandiwa, Gwasi, Gwasi West e county ma Homa Bay. Koro dala kama ineno wantiere ni mae mane Kanyamgundho ma bende ang' nine kuonde ibiro neno pichni mag dala Nyamgundho owuon. Koro kama wantie ni iluongo ni Kanyamgundho o Nyandiwa, Gwasi West e county ma Homa Bay. Wadwa nokelni sigand Nyamgundho wuod Obare ema wadwa nokelni sigande kaendi. Kawuono ang' niwinj godo nyinge mane ochake to gi gimomiyo nomiye nying mar Nyamgundho kata kaka gimomiyo wach nying mar Nyamgundho ni ne bire. Magi te idhi yudo mana e odhiambo masani niendi. Kaka pile makelo ni chenro niendi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, owad gachieng'. O wan kaendi gi jaduong' mwabiro go godo mbaka ma biro abiro dwaro mondo mi omiu nyinge nikech en owuon to en wuod gweng'ni kata wuod dala niendi. O jaduong' inyalo miyo jopiny nyingi. E an gi nyinga iluongo ni Ochola Ga. Erokamano. An awuod Suba. Erokamano. E. Erokamano ahinya. O kwachako achaka sigand Nyamgundho. Nyamgundho niendi ne nyinge ng'a? Ka koso nyinge ne en mana Nyamgundho noendo to ne sigande nobedo chakore nang'o? Erokamano. O, kwadwa chako mondo wang'e tiend Nyamgondho, ng'ama nokwongo biro ka niluongo ni Mae. E, mae. To Mae ni Eh. noa Wagire, E, piny mar Tanzania, e, kaka jalupo. e, kaka jalupo. Inwang'o ni o, kuma Nyandiwa ka, Wagire nodakie chon E, e Nyandiwa ka. e, Bang'e koro gidhi Tanzania. To Mae ne tiyo gi kiluwa miluongo ni Mugondho. Gi dhowa mar Abasuba iluongo ni Omugoncho. Omugoncho. E, E, mar lupo. e, To kane olupo ka gi Omugoncho, Omugondho ne no, e, nonwang'o dhako moro ka, ma dhako no ne ok onyise nyinge. e, Koro en nikech dhako ni ne ok dwa nyise nyinge, e. koro noluonge mane Mugondho. Oluongo mana ni Mugondho. E, gimilupogo. E, Ne ok odwa wacho nyinge. aha. Koro bang'e Mae nogero ne dala molos gi kite madongo dongo moluoro dalano ma gi dhowa mar e Kisuba waluongo ni Ekigari. E, kata dipo maduong' mane chiaye bede kaka dhok, diek, rombe gi nyithi gwen. Kanyo nogerie udi matindo tindo manoluore. To nikech dhako ni ma Mae nochako ni Mugondho ni ne ok onyuol. Koro Mae nochako nyuomo mon mang'eny. Mon gi kane osenyuomogi ne ginyuolo ji. To bang'e Mae ni ne mer. Kane osemer, kaka ung'eyo pile pile ng'ama omer nyaka budh weche. Koro kane obiro gotieno, to duong'o dhoot. To nyako ma nyar manochako ni nyar Mugondho ni notamo ya, notamore yawo ne dhoot. Kae to Mae yanye gi dho dhum. Othacha wagamba ngo wanyora kumugoncho. Ngeche ni Mano dho Suba. dho Suba. E, Mano ngeche ni in dhako mana kwanya kwanya. e, Koro kane owinjo kamano, e. mirima nomake. Manyiso ni Mae ne wacho dho Suba. Mae ne jasuba. Ne en jasuba. E, Wagire E. gin josuba. E, gin josuba. Ne gia ka gidhi Tanganyika. Ehe. Koro no, ka dhako ni notamore yawne nikech ne o, en gi mon mang'eny, mon odhi oduong' ot ma ok yaw. Oduong' ot ma ok yaw. Koro kodhi kuom dhako manochako mugondhoni bende otamore yawne. Kae to oyanye. Ema noyanye ni to ng'ama kwanya kwanya ni itamori yawno nikech ang'o? Dhakoni noneno marach ma iye nowang'. Ka aye nokawo gigene te oluwogo dho nam kodhi. Ang'o miyo ne maeni wacho ni nokwanyo dhakoni? Dhakoni nokwanye kanye? Mae ne jakiluwa mane lupo gi gima joluo luongo ni mugondho. Ema nonwang'e dhakoni. Koro ka nosenwang'e, Koro noyude e nam. Oyude e nam. E pi. E pi, dhakoni otuchne e nam. Koro koketo mugondho mare e pi, to kogolo kamaendi, to dhakoni wuok. Dhakoni wuok. Mugondho ni en gir kiluwa madwa chalo nade? Mugondho ni en tonde matindo tindo. Mitiyogo to ikuongo igero gimoro aluora kama matin ma e dho nam. Koro iye kanyo ema rech donje. Ema rech donje. Ka rech osedonje, koro wuon ng'ama ogero gino donjo to mako rech ka nikech ok ginyal wuok. Dhoge thin. Wan dhogo mano koro waluongo ni kira. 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 Dhok karachuonyo waluongo ni kira. En gima olosi moluore kamae to lose godundu. Olose godundu. To odundu no endo twang' otwang' kore moluoro kamaendi. Kato dhoot iwe matin. Matin ma rech Koro ka rech kodonjo to rech wiye duog wil gi kama nodonjo. Ok onyal wuok nikech dho inch odhi. Odhi. Koro kowuotho oluoro na ka dho inch ok ofweny. Pastor koro moyoga pani winjo ni gimiluongo ni mugundho mane imako godo rech e kinde no endo en e gima e piny Karachuonyo iluonge ni kira. Koro kira iloso godundu, to odundu no okedo okedi otwang' otwang' maber ma rech ok nyal wuogi e kore, to dhoot owe mana matin ma rech donjo godo. Karo nikech dhode no endo obedo rogo kamaendi, koro rech ka duogo kamaendi ok nyal duogo nikech rech wiye dhi wil gi dhoot kama ne owecha. Koro wuon kira ni kabiro to biro gi gimoro ma ituomo godo rech kama, sama osedonjo e iye to otuomo godo rech kamaendi kogolo. Koro mae kaka ne omako dhakoni. Kaka nomako dhakoni. E pi. Kaka nomake mogole obedo kode, to nikech ne en misumba, koro mobedo chiege. Mobedo chiege. To nwang'o ni dhani ok nyuol. Koro nikech ne ok onyuol, to nobiro gi chiaye. Obiro gi dhok, obiro gi rombe, obiro gi diek, obiro gi gwen. Koro okona ni nyombi. Koro kaka ndalogo ji ne nyuomo mon mang'eny, onyuomo mon mang'eny. To kaka ing'eyo ni mermer chwanyo ji. Ng'ane nodhi momer maeni. Ka nosemer, to koro noduong' od dhako ma ok yaw. Oduong' od dhako ma ok yaw. Gikone odhi ka dhako ma nyamgondho ni. Bende mano onwang'o ni. Bende otamore yaw. Kae to koro yanye. Ni to ing'ambna kwanya kwanya ni. Itimori nade? Mae manomiyo dhako nobedo gi mirima. Mokoni kare chakre sani adhi gi giga. Adhi gi giga. Manyiso ni mwandu mane mae nigo te mane iwacho ni dhok gi diek gi rombe gi gimoro amora nindi ma miyo ni ema nobiro go. Miyo ni ema nobiro go. Kendo en ema nodok kodgi. Emomiyo kane pok namni omedore, pi nopok oidho. Ne nitie tiende chiaye manonyono kitego ni ineno kodonjo e nam. Nyakwaro Majwang' kama asiemo ma lweta ochimo niendi, king'iyo kama lweta ochimo ni, ibiro neno ineno apoyo ma mineno kae ni niendi, o bathe kanyo endo ema ne nitiere tie o nyamgundhu ka odok gi mwandu ne e pi. Miyo miyo nokwany e pi no endo, kanyo kama en asiemo niendi, ema ne tiendege ne nitiere kendo tiendege go endo okwanore kuom higni mang'eny. Nikech koro sani pi opong', ema ineno ka pi oimo tiendege mana kama en asiemo no endo. Pi oimo tiendene no endo, to bende kama ineno bathe kamoro ibiro neno kama yie wuok godo no endo nyakwar Ramogi Ajwang', bathe gi mbele kama yie wuok, wi yie moro ineno ka tuch godo no endo. Mano e kama mae owuon, mane bende ema ne nyinge koro ong'ere ni Nyamgondho. Kanyo ema ne olokore e yien, ka kanyo ema ne odong' kotuoye. Dong' mar adiera? Notuo kanyo. Ma kae to ne ji oloko sigana ni tuo ka Nyamgondho wuod Ombare. Tuo ka Nyamgondho wuod Ombare. Mano ji ne koro oloko kamano. To ne ok ging'eyo ni Ombare to Nyamgondho to ok ne wuon Ombare. Nyamgondho ne chi Ombare, ne chi Ombare. O ne chi Ombare. Ne en na chi Ombare. Ng'at mane iluongo ni Nyamgondho ni endi ne ok en Nyamgondho. Nyinge ne ok Nyamgondho, notamore wacho nyinge ne Maye. Notamore. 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 Koro ng'ama nodong' kotuo kae molokore yien ni en dichuo. Ma to Maye ema notuo. Maye ema notuo molokore. Ma olokore yath. Olokore yath. Koro kane Maye ema nonyo oyudo dhako manokwanye pi. Ma ne koro dhako ni noduogo mi nyinge ni Nyamgondho. Nyamgondho. To Nyamgondho to ne en gir kiluwa mane iluwo godo rech. Mane iluwo godo mana rech. Koro kane odok e pi to en nodhi adhiya gi jamni te. Odhi gi gigene te. Odhi gi gigo te. Koro Maye ni to nochung' e dho wath. Ka ng'iyo kaka dhako ni dhi gi mwando ne te gi mon mane ma Maye ni onyuomo. Koro osiro okawo tiende achiel otenogo tiende machielo to gi luth ochuo e lowo to gi tike omako kama. Kae to otuo ka yath. Nodong' kanyo ma piny onene. Otuo emotuo ka yath. Ma piny ne nene adier ka notuo. Nonene kotuo. Nyakwara mogo ng'i kama lweta siemo nendo, kama lweta siemo niendi ei pi kacha, mane kama ne Maye otuoe molokore yath kanyo. Kane odong' kosiro tike kamaendi to tiende ni ogajo kama, mano kanyo ema nodong' kotuoe. Koro Maye niendi en ema ji ne luonge ni ne luonge gi nying mar Nyamgondho no, to Maye ema ne nying machielo cha iluongo ni Maye ng'a? Wuon Maye ni niparo ni en ne oa Wagire to niluonge ni Ombare. Ombare. Koro Maye ne wuod Ombare. Maye ne wuod Ombare. Koro Maye ma wuod Ombare nonyuomo dhako manogolo e pi manotamore nyise nyinge kane oluonge ni Nyamgondho. Nyakwara ma apani kanyo koro winjo. Nyamgondho ne ok en wuod Ombare. Maye ema ne wuod Ombare. To Maye nokendo dhako manogolo e pi. Dhako manogolo e pi ni ema ne wuon mwandu, nowuok gi mwandu ne e pi. Koro ing'eyo ni sigana ka ji wacho awacha jomoko wache mowinjore owinjore. Emomiyo ne gichacho nying ma giluongo ni Nyamgondho wuod Ombare. Wuod Ombare. Nikech samoro ji ng'ato ok owinj wach moro maber to odhi owache kaka oparo. Kaka opare. Mane kaka notimore. Erokamano. Koro apani kanyo adwa narie mondi ni Maye ne wuod Ombare, ok Nyamgondho wuod Ombare. Ji timo ketho kanyo kaluongo ni ma Nyamgondho wuod Ombare. Ne en Maye ma wuod Ombare mane jaagire ma piny Tanzania. Mane jaasuba, jaagire ma piny Tanzania. To nodak malo ka mineno asiemo ni, nodak malo ka. Malo ka ma dalane nitiere, ibiro neno kite ma wabiro ng'isi. Ohinga. Ohinga mantie kanyo mineno pichni ma wang'isi go endo. Mane mane dalane. Koro nojalupo to koro kae kama nolupe. Kae kama nolupe. Nyakwara Mojong, waduogo aduoga kanyo endo bang' nyiri manok. Wadwa ni waywe ywe bang' nyiri manok to waduogo aduoga kama wageno mondo watieknu sigana ni endi Nyakwara Mojong. Duto teka un usiye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E manyo mondo mi obed miyo. E ot ka ok anyal chiemo gimoro amora kata obed piem magemone kabiro en mana wach nyathi nyathi aonge gi kwe. Keny mare ne medo bedo matek. Kik ikelna nyar piny moro. Biro chaya kendo biro yanya. Joot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Koro nyameru odok dang' kethre. Koro nakwayi ni kiyie nyathina, tiyie idhi makre Nerea ode, idhi konyne gima chande no. Be remo biro bedo mapek moloyo pi? Koso hera kod ng'wono biro siko? Mana e wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Mana kaka naseng'isi nyakwar Mojong nwadhi duogo chande waseduogo. Kendo wadhi nyime gi sigana mar Mae wuod Ombare ma ji ne chacho nyinge ni Nyamgondho wuod Ombare. Ah ah. Nalero ni niyani, Mae ne wuod Ombare, Mae ne jalupo mane lupo kae, kama en asiemo ni. Mane kama ne Mae lupe. To Mae ne jalupo mar Kira, gi dho piny Karachuonyo iluonge ni Kira. Koro nochandore, en ng'ama ne chandore, manodhier, ma jomoko luongo ni chandore magwonyore mana gi pado. Mane kaka ne iwacho. Ruoth Nyasaye nopare ni ei chandruok mare noendo, kaluwore gi alam mare be manolamo, Ruoth Nyasaye nogwedhe ma noyudo dhako. Dhako ni endi ne en ono. Ne en ono e yo mane? Ne en ono nikech en dhako manoyudi e pi. Oyudi e pi. Pi ing'e ma nyakwar Ramogi ni ok diyweye. Koro kikwanyo ng'ato e pi ka, kama in asiemono, to mano ono. Koro na oyudo dhako ni e pi e kilwa ka nodhi luwo Kira to oyudo dhako. Koseyudo dhako, odhi gi dhako dala. Dhako ka kiche ne en misumba, dhako ni ne oyie bedo min ode, gichako dak. To nikech kaka dak kaendi bende charruok wuoke, iwacho ni awayo ojogore gi lak. Achaya nowuok kanyo, ma koro achaya niendi ema dwa kelo ne Mae wuod Ombare midhiero. Koro gima penji kapod wadhi nyime en ni in owuon kaka janeno mar chenro mar 111, be disewinje sigana mar Mae wuod Ombare ma ji ne luongo ni Nyamgondho wuod Ombare ni? Be isewinje sigana no? To sigana no puonji ang'o? In owuon kaka janeno, sigana ni endi puonji ang'o? Koro apani koro iseng'eyo ni Nyamgondho ne en dhako, to Mae wuod Ombare ema ne dichuo. Koro waonge ng'ato ni Nyamgondho wuod Ombare. Ng'ama wan go en ni Nyamgondho mane dhako mane okend gi Mae wuod Ombare. Donge apanjo jaduong' ka nyalere maber? Kamano. Koro mane kaka sigana no nobedo. Wadhi nyime. Koro nitie diere moko mane awuoyo gi japuonj, an asomo Tanganyika. Chakre klas 1 nyaka form 6. To japuonjna mane opuonja primary ne jagire. Niluonge ni Galus Omolo. Galus Omolo ni higa 1970 nobiro Nyandiwa ka. Ka noluwo ndach Mae cha, mano Wagire cha. Koro en ema nowachonwa ni Mae ne wuod Ombare. Mano japuonj Galus Omolo. 1970 mano Wagire. Ema nowacho na wacho kamano. Kaka ng'ama nopuonjo Tanganyika. Koro na ndalogo to na japuonj. Erokamano. Kamano. Koro miyo ni kane oseyude dhok, diek, rombe, noyudego koso magi to noa gi kanye? Mwandu mane koro bedo ni? Gigi en ema nokelo. Kaka nonwang'ogi, to ok awinj ka iwachona malong'o ni nonwang'ogi kanye. To mwandugi en ema nobirogo. Koro chako donja donja. Chako donja donja. Chako donja donja nikech chuore ni to ne onge dhako, bende ne onge gi mwandu. Ne en mana jalupo. En mana jalupo. Koro dhako ni ema nobiro gi mwandugi. To miye. Koro ka dhako nosebiro gi mwandu, to chieng' ma koro ne chwanyruok obedo e kindgi, ma dhako ni oyok ni koro odhi nindi, mano dhako miluongo ni Nyamgondho ni. Koro ka nodok, to mwandu gi endi nochako achaka luwe. Oluwe te. Mana gi chieng' no. Chieng' no. Kaka no ochako wuoth nodhi no. To gigo oluwe te. Ma dhok donjo mana e pi. Dhok donjo mana e pi. Dhi adhiya kode. Ma gilal e pi te. Diek. Te. Dhi mana kode. Nyaka gwen. Kata omiyo ni bolal e pi kamano. Embe no lala lala e pi. Iwinjo nyakwar Ramogi Ajwang' ni diek noluwe, dhok noluwe, rombe noluwe, mwandu te noluwe, odonjo e pi, mamae wuod Ombare nodong' komako tike manolokore yien kama naseng'isi manasiemo ni chande mane kama nolokore yien. Sani endi koro tiende tiendege tie dhok kama ne dhok oluwo gi rombe gik machalo kama ne nenore mbele kacha to sani koro ok ginyal nenore nikech koro pi opong'o kama ineno asiemo no endo. Koro sani to ok ginyal nenore. To ere tudruok mabedo e kind sigana mar Nyamgondho to kod sigana mar Simbi Nyaima? O natemo timo dwaro mondo awinj ane sigand Simbi Nyaima ma Karachuonyo ni. Manadhi nyaka kanyo. Koro ka nanwang'o jomoko kanyo e nam Simbi no, to ne gitemo nyisa ni dhako mane iluongo ni Anyango ma nyar Gwasi mane chi Ombare ema nobiro otuch e nam. Koro ka nobiro otuch e nam, to nwang'o ka dho wadhno niluongo ni Simbi, kuma ne ji odakie. Koro ka nodhi kanyo to kaka ng'ama oa e nam, otimo pi. To nwang'o ka joma nodak Simbi, gweng' Simbi no, metho. Koro ka gimetho ging'iye to ii, to dhako motimo mana pi ni, to molil to oa kanye. Kae to gichako yanye. To ka giseko chako yanye, mirima omake. To kuong'ogi. To owacho ni kuma udakie ni, miluongo ni Simbi. Simbi ni, nolokre nam, noimu. Ka ema nying oaye ni Simbi Nyaima. Nyaima. Nikech nolokore nam moimo ji. Oimo ji, joma ne ni kanyo go oimo te. Ma nam no pod nitie nyaka sani. Ok oduon, bende ok oidhi. An nadhiye, ma ang'iye gi wang'a. Mano gweng'a. Koro nang'iyo to apenjo to o, dipo ka koth chwe ndalo machire oidho, ok oidhi. To odok piny, ok odogi. Ok odogi. Bas, mano e Tutu kaka mare be iwacho ni pok oyudi. Giwacho kamano. Oh. Koro mano e kaka sigand Simbi Nyaima chalo. Manyiso ni anyanga achiel manone Simbi cha, manotuch Simbi, manomiyo Simbi olokore Simbi Nyaima cha, en e anyanga achiel manotamore nyiso mae nyinge kata oluong ni Nyamgondho. Nenore. Nenore. Nenore nikech en e dhako manotuch gi oa e pi. Nikech nolal e pi ka, ka ji ok ong'e nyinge. To odhi otuch kucha. To kotuch kucha to ni en Anyango. Nenore ni kare en Anyango ni ema noa ka modhi otuch kucha. Kaka Anyango mane odhi Manodhi Simbi. Manodhi Simbi. Ema jo Simbi nonyiero to kae mirima omake to okuong'ogi ni ubiro lal nono. O mano otuch mana ka osetimo pi ma ok ni koth nogoye. Ah, koth ok nogoye, oa e nam kong'ich, otimo pi. Koro ka ging'iye to ng'ama otimo pi ni, to ma to dhako ni to oa kanye? Koro kar rwake mondo kata gimiye gimoro orwaki kata oo mach, ok gidewe. O mama nyiso ni josigana wacho kaluwore gi nonro mag josigana giwacho ni ma notimore kosea ka. Kosea ka. Kosea Nyandiwa Gwase Nyandiwa ka. Kaendi Gwase ka. To koro odhi Simbi. Ok ne emomiyo iluonge ni Anyango Nyar Gwasi. Noa ka. Noa ka. Emomiyo iluonge ni Anyango Anyango Nyar Nyar Gwasi. Gwasi. Mane chi Ombare. O koro kapenjo mana ka koro watieko matin en niro koro mae oselokore yien mochung' kanyo kata yath mochung' kanyo odong' kosiro tike ero sani koro ero pi omuonye dewa jakwarang majwang' sani pi omuonye. De wang'isi kama entiere entiere kama nasiemo no endo. De wang'isi go endo kama nochung'e molokore yien no endo. Kendo kama odong'e odong' komako tike no endo. To en mane koro sani pi obedo osebiro nam osechako osango biro gi mbele mobedo matut. Koro kaka tong' assume ni onge wach no endo. Apenjo ni yani jo Nyandiwa Gwasi ka wach ang'o kuom sigana mar Nyamgundho? Giwacho ang'o kuom sigana mar Nyamgundho? Kata en ang'o ma iwinjo kata puonj mane ma giyudo kaluwore kod wach mar siganda Nyamgundho niendi? Nikech samoro kata mana Simbi Nyaima kuom ranyisi, samoro iyudo ni nitiere puonj mane dhano yudo kuno kata gik mane ji ong'eyo kaluwore gi weche mag Simbi. Kaka kuom ranyisi, kaka ugo ranyisi kuom Simbi, en ni pi Simbi no en yath nyaka sama wawuoyeni. En yath ma dhano tuome. Aneno kata ka kata ji a e gweng'wa, Kamser Nyagowa dhi tuome, jomoko be a gwenge mamoko. Aneno kata mana jo kanisa mar Lejo Maria dhiga Simbi kanyo kendo tuomo pigni endi. Sama in wabedo kani, nyakwar Majong king'iyo kacha ibiro neno jalemo mar Lejo Maria kochung' kacha, moro be osekadhowa kaendi. Ok wang'eyo ni to en ang'o madibed ni miyo gibiro ka. Ok wang'e ni en ang'o madibed ni wabiro ka. De gibed buta machiegni, de apenjogi ni to en ang'o mamiyo gibiro kaendi, kendo aneno ka gilemo kacha. Machielo oselemo kacha mochung' kacha nyakwar Majwang', oselemo kacha kuom seche mang'eny ahinya, kwa bi ka wayude kanyo. To waneno ka pod moko be kadhowa kaendi kadhi kacha chande. En tudruok mane mabedo e kind sigand Nyamgundho to gi din? Awach ni din mar Lejo Maria. Ne waneno e kinde moko kane wawendo Simbi Nyaima, ne waneno ka jokanisa mar Lejo Maria ne dhi kuno. Samoro gituomo nyaka pi Simbi Nyaima no endo, gik machalo kamano. To ka wabiro kae ka Nyamgundho ka, to wachako waneno ka jo kanisa mar Lejo Maria nitiere kae ma kata kwang'iyo mwalo kanyo, to ineno ka nitie ja Lejo Maria malemo kanyo. Moko be waseneno ka osekadhowa ka, moko be nitie malo ka Nyamgundho owuon owuon malo kucho. Iparo ni ang'o madibed ni kelogi ka Nyamgundho ka? Gima kelogi, ging'iyo ni ka Nyamgundho ka en kumoro maber minyalo lemie. En sacred place. Ma momiyo gibiro ka. To kendo mama ma nobiro kane, manomiyo mae mwandu, ging'iye kochalo Maria ma min Ruodhwa Yesu Kristo. Koro mae momiyo jolejo biro ka, miyo jolejo mabiro ka iluongo ni Legio Maria. Koro mae momiyo kata ka gidhi Simbi, to gin gi parono ni miyo manobiro kane, manokelo mwandu, kendo kata nodhi kocha, kendo nosiemo joma ne dwa tiyo kode marach. Koro miyo ka en sacred place. Emomiyo ineno jo Legio Maria biro ka gilemo, kendo achiel mwaneno kani osebudho e pi kanyo ahinya, kong'iyo ni Maria manodhi e pi ni en ranyisi kuomgi kaka miyo makelo negi hawi. Erokamano. Osekwaro Majonga fani winjo en ni jokanisa mar Legio Maria ma bende ineno kata ka gin e dho pi kanyo nendo okawo ka kaka kama ler, kama Ruoth Nyasaye nogwedho. Ma kech giwacho ni nyar Mgondho kata Nyamgundho ma miyo mane okelo mwandu ne Mae wuod Ombare mane odonjo e pi ka chande ne en Maria. Gin kaka ginene, ginene ni ne en Maria min Yesu. Koro mane momiyo gibiro kaendi, ka gibiro gilemo kaendi, kech kaendi en kama ler, kama opuodhi ma Ruoth Nyasaye opuodho, ma gineno kaka kama ler. Emomiyo kata kineno ka gibiro kaendi kaka sani gintiere kaendi, to gima duong' makelogi kanyo en mana mano. Ka gibiro gilame e Ruoth Nyasaye, kendo gineno ni nyar Mgundho mane odhi e pi chande ne en mana Maria, ema ne obiro e ofwano kata e ranyisi mar nyar Mgundho cha. Bas jakwar Mjong, mana kaka iwinjo no endo, en ni gimoro ka gimoro man gi chakruok mare bedo kod giko mare. Nyaka ne wakeloni kaendi chenro mar 111 kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabale nyaluongo ni Kwasi Rajabu owarga chieng' e Nyandiwa Gwasi e dho nam kama Mae wuod Ombare nolokore e yien, kama Nyamgundho mane en miyo mane ochak ni Nyamgundho to ne ok wahulo nyinge momiyo nochake ni Nyamgundho, ma bende naseng'isou ni en gima nitiyo tiyo Nyamgundho mgundho ne en gima nitiyo godo e lupo. Kae ema noluwo kodonjo e pi kodhi gi mwandune te. Thothne adongo adonga rom gi nera. Watude kendo e juma manyien mabuchak wabedo kod chenro machal kod mae.